Ajawa nigi teko. Ajawa yudo loch mare. En Madaraka Day manigi ndhadhu. Tarik 1 dwe mar 6 e Gesa Villa behind Umoja One Market Dumburu. Ndogo Starlig Entertainment keloni Heramit Tolit album launch kod jangolo V Mdogo. Prince Max, Okoth Jarapogi, Elvis Kadori, Tony Ndiema, Kaka Talanta kod Aungo Wuda Wendo Machine. Dhiketo johera wikok gi kod ngolo na moyiech. Donjo shillings 400, VIP shillings 1000, kaja tabudho nobed MC Omari Nash. Madho kongwa sasa okber gi ngimani kendo ok oyiene rawera mantie bwo higni 18 kuotokal. Oteni okelni kod LTN Luo Trending Nation kama mopandi inyenyo elela. Magi mantiere dieri margi. There was a time when I took Jama Moro Ndogo Jara as a manager. Ndogo Jara nekona gimore asango. Wani no wando thum, wano kwa seri nyiri. Wane miserawa, wano kwa chodi, wane michodowa. And it is very true. Oangla artists gay. Most of them iyudoka okibiyudo Oangla artist ma oseng'ere kata marach yani mungere mana marach to sero nyakuma onge pesa. Gisero nyiri manigi pesa go, and Sheila with their business or businesses with the business partner makoro Jack Bambuno. Negi intiere partnership no, and then they had money. Sheila nyocha negi wang maoko. Nyamera nyasuba wani nyocha wange ngeny mana kaluore gi kaka nyo koro ji fuono gi koka nyitoko gi ok jawa inena japuoka. And I was also telling somebody ajawa ka ngenya komose goyo indaraba to nyaka chino sego emaraba, nyaka chino go Kofi Raba, nyaka chino sego Fred Raba, nyaka tadi achiel nogoyo maremu ilungo ninga Abenja Chigaraba nyako dadi to nyaka chielo riwo nyaka jotendwa mong'eyo ma joluo gi bende iwinjo jo siasa gi. Koro yudo ka nyako achiel kanigi pesa ne nyalo goyo Oangla from up to down. Onya chaka gi top artist to chwade kaka giluore no, kaka giluore nyaka upcoming mane mokoro golo piny iwinjo mago te. And then mabe momi iyudo ke nyuomo gi ladies, to mabe momi iyudo ka gisero gi mond jomoko man gi pesa iwinjo mana just because of pesa. Gima duong' ma gidwaro ka en pesa. Ogigo gitim ni gihero kata mon gi gitimo gigi nikech pesa. They need money from these ladies. And once they know that you can give out money and you can give out your body, omera jogi biro yoki. Jogi biro yoki. Makoro ameto koni banane jaiwa imbe sere nyako ni. Kiko wewe bande ka. Pesa ni kidhi. Iwinyo. And very soon ajawa kende didoke juok moro mane wanene Benga machoncha. Do you know ni Benga nitiere juok ma iri manegi jo Benga ne negore ajawa soon and very soon gidhi negore isimi isimi. So koro gidhi neno ka nyota koro gino ne isimo tichier koro isimi chuth. Onge jajuok ka jajawa jogo nigi juok moko ma standard. Koro juoge gigi
ong'e maber kumodhiye gi gik magilamo gi gik magitimogo. To e juogi kiyudo ka samoro juok ng'acha dwa ingo juogi, iwinjo, koro iyudo ka juok ng'acha dwa ingo juogi, koro odhi ng'ani obiro koro gima what you can do, inyalo kawo nyotane kata tipone no mondo watigo, nikech ng'ano wer maber seriously. Ng'ano knows how to gima mabiro kelo ng'ekni e kind jo angla ma logit en fans. Sani koro ne kaka dhano bukore choka miso ni koro amiso kiro kinda imiso ginda amiso gi ema amiso koro ni sani amiso ni is the king. Kingship no ng'omiyo lund dhiang'. Wanyero dongo swag wuor and then en gi wuoro moro mar fuo madala manyachon cha odongo so koro bwana ketho interview kama wuor bwana odongo swag wuor monego cham siandane modongo swag ok recognize influencers. Odongo swag ng'ama kata LTN kama chiemo tema nego odongo swag no dongo adwani mondo abed kod gi interview obiro koni biro chula pesa bwana iwo wede dongo kama to ine live bwana apenyi niya an kaka zango winyo aluoro dongo swag bwana ngeno dongo swag no se go strike bwana iluoro lo strike ok ya luoro duoyo igen kan mo dongo ndalo monene no siepna emono chwada strike are no chwadi strike to lokogoi onyap bwana. Are you looking to transform your house into a work of art? Look no further than Wandos Interior, your one-stop solution for exquisite house interior designs. From stunning curtain designs to captivating interior and exterior designs, we bring your vision to life. For more information and consultation, call us on 0745056954. Remember, your dream home is just a call away. This message is proudly sponsored by LTN, Luo Trending Nation, your go-to platform for the latest news and trends. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Yes, erokamano Nyakaramogi. Wachako duogo kaendi kaka ineno kanyo no endo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Kaka wuono wachako duogo kendo adwa ni akelnu the truth gauge himself, iluongo ni Asango Winyo. Aneno ka pod en e waiting room kacha endo oikore maber kabisa nikech ong'e maber ni kaendi to en tago maliet mabende kokibiro maber to samoro inyalo buodho. Ing'at mani kanyo no endo awinjo ka nitie jok moko mago pang'ang'a gitemo pingo kacha endo LTN, but it's okay nikech an gima ng'eyo ni nyathi ka wuotho duk kata janeko to onge shida. En mana ka koro ng'ato oyudo maybe ng'at moro mapache ler ka wuotho duk tipenjo ni mano to koro timore nade, orwakore nang'o, gik moko machalo kamano. Miyo sama wan gi jok mabende criticize LTN, and I think it's a positive vibe because ng'ama nitie manyaka pingi, ng'ama nitie manyaka wachi, ng'ama nitie. Omiyo ka in fan mar LTN wamed mana kete kaendi iluongo ni Luo Trending Nation, and I tell you that we are not perfect, but wanyalo loso gini mondo bed perfect. We are always open to any suggestion that you have there, be it positive, be it negative. A suggestion is always a suggestion unless worked upon. Mano kure kwa nyalo wacho ni marach kata maber, but we are always open nikech ng'ato nowacho kacha endo ni the greatness mar si en ni okoyiero pi moro amora madonjo kuome, pi moro amora, obed pi molil, obed pi maler, but gidhi gichungore ka gisedonjo e nam. Omiyo wan kaendi mar winjo views magu kendo wan wakele mana kaka en. Ne ng'ama neno norach inyalo konwa kumorach godo to walose nikech iluongo ni room nokoger godiochieng' achiel. Luongano mari Nash chieno jemone mbele, chiene mineno mbele miyoko, kata inyalo wacho no mari dhako ngude nigi chake kore kubni ariyo to pod ichwako sitirungi. Ka pok subscribe ne Luo Trending Nation, please subscribe mondo omi tich mayot ka wan gi habari moro, ka wan gi ng'at ma wendo, kata ka wan gi wach monego bed ne wacho. Med mana koda kaendi e Luo
Trending Nation. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'eyo ni life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation ne adieri makende. Yes, Nyakaramogi wasechopo kaende gi the truth gauge himself, iluongo ne Daktari Asango Winyo. Daktari, Doctor ni en nyingi kose en profession? Doctor en nyinga mar tich kaka Dr. Asango Winyo, an daktari ma joma mine. Dr. Asango Winyo man kaka ging'eya from the comedy industry. Okay. Mok ni en daktari man go hospital. Baba inise winyo kata kan go hospital gani. Gisani ni endi Asango Jioserito part 2, Jioserito part B, Jioserito wa kawuono waduogo. Yes, we are right back after the big break. Huh? Yeah, Asango Winyo is back. By the way, I'll be again back for comedy and I'll be back. MC gik mang'eny gabiro bedo katimo one by one. Kaka ne pinga jawacha dangi duogo ni names. Awacho nyathi bedo MC ajawa kata awacho nyathi bedo MC. Not necessarily ajawa. Okay. Yeah, to kata bedo mane no bedo ni loka pingo ni gik magitimo to nitie ma podo kabiyiego kata bedo ni ngine koro mara twa soka wang'e. Yeah. Mokwongo babi neno gi wang'e ok adwar. Ng'eni wabiro tich. Babi neno gi wang'e I don't do that. Yeah. Amelo kaduogne. Ka wabiro tich to ng'eng'ane bas. Kawuono Asango Winyo in thuolo an thuolo. Wabiro wadhi tich kuma kama ibiro terowa. Yes, wabiro pinywa green en pesa ma kama dhi miya. Ang'eyo kata ma siling 200. Tang'eni en 200 manitie. Ok 2,000 maonge. 2,000 ma ka ng'ato asangi neno gi wang'i mbona kaka fair. Koro ng'en man is very paining. More than kona ni Asango Winyo wadhi tich. To kodhi tich tadhi mi siling 200. To 200 ni en 200 mantie. I'm right back after the big break. Asango iduogo to nitiere be gik mang'eny mosetimore wacho ni while you were away. Yes. Tell me. Wan gi liete adek. Liete adek wan godo mokwongo wan gi Florence Robert. Yeah. Wan gi Chia Lucy Tibim. Kasto wan gi Sheila. Hapa ni wan gi liete adek miwuoye. And liete adek ma wan go gi ma Florence Robert nyocha jiwowa sana kuom weche mag chiemb chuny kata gospel. And then wagone erokamano kuom mano Nyasaye omed keto chunye kamokwe. Thumbe ne pod biro dong' e memory wa kumoro amora ma entiere. Florence Robert nyocha go thum ma kata samoro ka ikale shida mane kiketo thum Florence Robert nyalo duogo chunyi kata nyalo medi geno of the better future. Nyasaye oket chunye kamokwe. Liel mar ariyo en mar Chia Lucy Tibim. Chia Lucy Tibim kata Mama Maya I knew her in person. En liel momakowa. And then mokwongo I feel sorry for Lucy Tibim Kuom wito chiege. kuom wito jaherane. Chiege samoro yabedo wach maduong' ahinya ka kwaluwo weche mag dholuo. But jaherane nikech nohere. Koro watimo ne mos ahinya kuom wito jaherane.
nikech as we all know alusi en LGBTQ Kiki watch ni LTN. Wewe. koro en odhi otimo osiep kata otimo hera gi nyiri wetene and gimomiyo ma timre en ni samoro inya yudo ka most ladies matimo magi yudo ka ne gikale gik ma chalo kaka rape case. Samoro they were raped when they were young and mayo gi hamu mar bedo gi dichuo kata interest mar bedo gi dichuo. Koro samoro we understand this one and miya asiemo joma chuo sana ni ki ng'ama dichuo mosebedo ng'ama duong' bed ng'ama duong' maduong' ng'ama duong' wadgi. Iwinjo wach ni maber. Ka in dichuo mosebedo ng'ama duong', bed ng'ama duong' maduong' ng'ama duong' wadgi. Kata ke ng'ama ng'ongo, bed ng'ama ng'ongo ma ng'ama ng'ongo wadgi. Dholuo maler. Dok kendo terruok kata chuno terruok kata mako nyithindo gi thuon ok en gima ber. Gini nyalo ketho ni nyathi future. Samoro nyalo kata Lucy no ebe kanodongo kana piny kapok ne gino timore ne. Samoro emeno para ne be chieng' moro kano bed maduong' obiro bedo dhako mobed gi nyithinde mobed gi ode and then from that pache no change up to date. Ok en ng'ama gombo kata ni chieng' moro kende obed gi nyithinde obed kamano. Odwaro ma nyathi from another woman I mean. Koro ki ng'ama dichuo tafadhali joma chuo wabed uru joma dongo duong' joma dongo wetewa kata wabed uru joma ng'ongo ng'ama ng'ongo wetegi. Mano advice manyalo miyo chuo gini mondo kik waketh kata waroch ratiro mar nyithindo mabiro ketho negi future later. Wan tho mogik tho mar adek en mar nyadendi ma ji osewuoye mang'eny, ji osewuoye sana e social media ka Madam Sheila. Mondo yud lamo jonyuolwa kod kaka talanta kaka skiza tune mari D-Star apora uchiel nono star 416#. Sipendo luongwa jokoko e diero tiendo anela mo mama nae mokonya Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation. Yes, Nyakoromoge, ne wan e break ayecha endo waseduogo. Ing'ena neno ka wendo na ne onge gimoro mabende no bilo. Mano chuna mondo mikoro ne wamanyi gik mebila achiel ariyo adek. But kata kamano wasebiro truth meter. Yes. Truth gauge. We kao nying ng'ato kendo imbi yie bwana. Confusion girumba. But I'm the truth gauge mwenyewe. Be okaluor ga wacho. Bi malo bingi maber onge ng'ama biro yudo mawacho diere e kiwango mawachen. Yeah. Wasechopo kar Sheila. Sheila, as we all knew her, jok manong'e Sheila. Nen yako mamor, yako majahera, and then noyudo be wuoyi mabe mamor, mabe ohero ji, iluongo ni Jack Bamboo. Though, gigi te, sama ne koro romo gi Jack Bamboo, noromo gi Jack Bamboo after a first marriage ma be ne osekende ga kumoro machielo ma be sani ji ung'eyo joma nie social media ung'eyo ka DCI nokende mokwongo koka noduogo yudo Jack Bamboo to ma DCI jakanyo gikono Kanyada koso Canada Kanyada. And mae sani kelowa ni wach madhi sani en ni Sheila watero Canada. Wadhi ke Canada asego ma kendo koro kodhi uriri kuma ne koro ne ji te ong'e ni en chikono.
Wacha Sheila onego bedni wawuoye ma a little bit long but abiro temo wacho matin kaka ng'eye kaka truth gauge. Adieri wuo. Antie matin mabiro wacho mang'eyo kaka truth gauge. To be kaluwore wabiro sieme wang' chuo to kendo wasieme wang' nyiri. Ing'ama dichuo kapok idonjo gi nyaka keny, tim nonro matut mondo ing'e ni nyako machako go keny, nikech keny en gima lifetime, ok en dating. Nyombo ok en dating. Midwa dhi e nyombo ni nyako yudo a club katiromo go somewhere, katiromo go church, and then you just started, you know what, I love you, you look beautiful, and then you started like that. Iber na kinya ber kadi pono ni umbo dala wa ne ber na nyalo tirelo. No, nyombo en gima lifetime decision. Koro you are making a lifetime decision with someone, nyaka bed ngati ming'eyo in and out, and then you be ready ni ng'ani wabiro dak go under her condition or under his condition. Nitie jok moko ma nitiere ng'ato nigi weaknesses ge Omari, and I can't deny an gi weaknesses ga, imbi nigi weaknesses gi, nyako man go nigi weaknesses ge, nyako ma in go mabe okidwa follow no nigi weaknesses ge. Iwinjo to inyalo amua mar dak kode kata samori dak kode kaluwore ni ineno ka weaknesses gi inyalo dak go. E chik luo wang'eyo maber ni nyako mosekendi moter dhok dalagi en chi dalano permanently. Koro mineno ka samoro wabedo e boma ka wayudo nyiri e boma ka, ok itim nonro matut ni nyako nisega kendi kumoro, and then nyiri beduru frank, tell the man the truth. Ka iseyudo ng'at mihero kone adieri, ok imba chieng' moro biro kelo chandruok e daku. Onge gima binyeni onge gima tek ka laro maiti. Laro maiti usolo koni ma jodala wuong'e ni isolo chigi otho, to jodala gi wuoyi machielo kuma nitede mokwongo be solo, gimbe ging'e ni chigi otho ni Nairobi. Koro koko ji orome mochari uchako laro maiti ugoru. Mokwongo en gima is very embarrassing. Kose kendi nyathi manyako kon with the truth. Ng'ano ng'eni koro kata kodwa dak kodi to dak kodi kong'e ni abiro waro dhok kuma nosenyombe mokwongo mondo adag gi nyako ni kaka mara, nikech samora oher maybe nikech manyado ka dak notamre kocha to koni to dak dhi maber. Iwinjo koro ka wuoyo se accept ni onyalo dak kodi tikete ler koni ando to wuod wegi natedo kuma kama to kuma kama ni nokenda e dhok. Koro kwa nyalo dak to wamany pesa mondo wadwa uchak dhi nyom dalawa mondo wakon ng'acho dho wer. Iwinjo koro chalo ng'ama wero ne wuoyi wadgi cha, koro wuoyi wadu ni weni dhako permanently. Iwinjo koro yudo ka gik machalo magi koro sani koro neno ka sani wan gi case ma Sheila idhi Kanyada, and then wan kaka ne wan kode ka nwang'e ni en chi Migori all along. Very embarrassing. Koro wambe we are stranded. Another thing, nyithindo manyiri muma kisomo jo Filipo, apari en jo Filipo abich aparo kanyo, barupe mag Paulo gi nitie kuma nondike no okono niya dichuo nyaka er dhako to dhako nyaka luor chuore. Luor. Dichuo nyaka er dhako to dhako nyaka luor chuore. Gima duong' medwaro okata ni muma kende, gima chuo dwaro is just respect. How do you show your respect? Sama wan gosiepena en heshima mane mimiya. Sama wan kodi heshima mane mimiya. Sama in wadhi kodi dalawa ayudo heshima mane kuomi. What do you do to me to show that respect? Poka wacho ni Mukufi ne rach. Atemo lero
gik momiyo ang' na abede conclusion. Nyathi manyako makoro wawuoyo kuome ma Mkufi ma sani en main agenda social media. Mkufi is nickname ma sani omiye. Nyocha mostly gik moko ariyo mawuogi nyocha oyude. Nosega kende kumoro, ochako kende koni, and she was in this new marriage. Old marriage pok noyudo divorce letter kata divorce permit. Iwinjo. Koma entiere koni bodaka daka igni. Koma entiere koni nyocha okokete kwe. Mamano gima ji te wuoye social media. Nyocha okoketo kwe kuma nyocha entiere ni. Though the new man loved her so much. Keno netemo miye era kar monyalo, netemo nyise era any platform kidhi yudo ka jamano kata kuonde moko nyiso era negi gi nyadendi no. And then nyadendi most of places, friends, jok manong'e in person, netemo keto ne add time. And okabi wacho kata okanyalo wacho dak mane e kind ji ariyo pek kata yot magiyude mostly gine maging'eyo. Samoro pek no nokelo from gik manoyudo from the man. Ema samoro ne miyo ing'endo samoro wanyalo wacho ni waracho Mkufi, and then samoro privately the man ema ne miyega add time makoro samoro chune ni samoro embo tim gik makoro notimogo. Koro samoro no ji mang'eny nyalo rache, but en mong'e gimomiyo gigi ne timore. And then yudo ka the man was very polite kaka wang'eye, and also very loving. Ka kele wacho moro, ji nyalo wacho ni samoro kaka players, kaka samoro sani nyo wawacho ni jo Chelsea nyocha gi kane gigocho gi Man City aparo, sano noyudo nafas gi jagol kende ji ariyo to go mpira che kum jagol. Koro ing'eni wan joma ne joneno, ng'ato nyalo kata dhi moto TV, fan moro mar Chelsea nya kata to TV ne ni ere kaka sano timo no marach, sono timo no marach seriously. Odong gi jagol to go ma liwet jagol. Ene mong'e pek mane en go. Samoro winjo ka tielo go dik e tiende kama kako control mpira cha tame. Iwinjo. Koro gini wachayo gwang' to wachayo gweno. Iwinjo. Koro gima ni kind ji ariyo ok inyal bedo ni ng'eyo dak, and that's why we are saying ni kata sama idwa dhi chiwo kwe e dak mar ng'ato, kineno kata tek manade kata ing'e maber ni nyako ni ema rach, to kiwache ni nyako irach, were dichuo we nyako ni rach. Kawuono kidhi wacho kamando kinyi yudo ka gidak together, in kini donga marach. Iwinjo. Aya, wachako dok e thone. Ji mang'eny osewuoyo kia Jack Bambu nege, Jack Bambu and all over ni Jack Bambu nego Sheila. Osetem many evidence onge. Koro napenjora an in person, napenjora ni koro ka chieng' moro uyudo ni Jack Bambu be pod olal nyaka kawuono, kata uyudo ni he was kidnapped nyaka sani, kidnappers go maybe they wanted some cash from them, na gidwaro kata pesa moro, and they didn't have that money, and then they threatened Jack Bambu ni kamano to wanegi, koko wanego Sheila kineno ka, and then you will have to still withdraw to us that cash mondo ka ochingwa way. Koko matimbe wadhi negi. Masamoro is still detained mondo ogol cash magidwaro cha, eka chimoro uogo oko, you never know. Samoro no wono konege. Nikech family mane man gi kwe. Onge family moko dawa ni watu pakwa chwanyere gi chiega. Ji chwanyere kuonde te. Samoro en be no konege. Ma wanyalo leng kata wanyalo wacho kare uduri bende embe ni matek kuma entiere oyuago jaode to embe en detail and kidnapped. Ng'eni onyalo bedo shida oyuak to on the other side be oyuago jaode en koro en gi shida diti iluongo ni double trouble. Yeah.
Koro samoro ji opietho wigi ni ng'ano noneko pondo. Samoro aya owacho ni gari nodhi mowe gachi town. Iwinjo gari tinowuok dala ne mowe town. Oweyo gari town. Ng'e kaka ji wacho ni oweyo gari town. CCTV mane manoneno ka en mowuok oweyo gari to town kanyo. How do you know ni kidnappers mondo wuok gi gache to dhi owe gache town to rwake gari machielo to dhi kode. Odhi simu genaro. Kose simu ko gik narok koro gikone karo kato wada wito network mondo koro jamani olal chuth. Samo giki kode narok to go kode kona giduoke Nakuru. Ko magiduoke kode kona en Garissa malo. How do you know? Kata giduoke tuwe Mathare. Kata giduoke kele mana town ka en machuny town ko yue. You never know. Samoro en wuon en matek to jibe koni. And then koro samoro kaka jok ma kidnappers go, what they do now see social media, you are the killer. Koro en wuon oyuak ni I'm the killer of my love. Iwinjo gini, how do you feel? Embe wuon samoro kale matek seriously. But akia gima kaka ne committee otimo nikech ka gigi te poko non mwayudo evidence ne Wuodurire mono timo gima chalo kama ni ende tapani ne oningo bedni nokoningo bedni jibede rush mar mondo mene odhi oike kachuore machon nikech koro what about kopo ni Wuodurire chieng' moro biro kasto chako olero ne ji gimono timore ma ji ochako feel sorry. Will it be fair ni ng'ama nyocha maybe osebedo godo ng'ama nyocha ose invest ng'ama nyithindo ma nyocha ose rito like kaka nyithinde madongo mano en go kaendo no se dak kodgi for so long mano sing'e ne an gi nyithindo nikech kata jok ma watch gi nyalo bear me witness ng'ato kikawo Fredy Jakadongo nowacho ni kisehero ng'ato tiere gi kaka yude no kero gondiero gi tonge te koro no se Wuodurire no se ere gi nyithinde te mano sing'e ni an gi nyithindo makama an gi nyithindo 5 an gi nyithindo 4 then way free iselero ne jopiny nyithinde ka to koro to dhi manyiso ni manga makoro kuduogo to chako life manyien. Remember nikech ng'amuse hiki be osedhi. How will the person recover or ere kaka ne the committee kata jok mono decide or come up with this thing ni koro is no longer going to Uriri, she is going to Kanyada. Neno mari an mokwongo am whole emani an gi baby face samoro jo manyalo nena ka nyalo na tin ad ng'ama duong'. And then bedo na ng'ama duong' mana chiel ariyo abedo gi kwara matin but I used to bedo gi jodongo and I used to listen to KBC Kisumu bich ilungo ne Abila jodongo. Abila, yes. Koro gigi wawacha dier sani kata Jack Bambu de wuog sani maler maji understand maji timango. Jack Bambu pod onge gi opportunity mar iko Sheila nikech wach namba 1 nyako kose nyuom gima na wacho mokwongo cha nyako kose nyuom onyuom dhoke dala machielo cha kumo dakene ka dala mono kwongo nyuome cha ka ng'acha pok no waro dhogene to ka kod ng'ato tamore ni ng'ani okik chiege okoiki ng'acha bro kao dhako no gi thuon hero okiero. And this also brings me to another thing. Chingato kidakgo ngeni ng'ano kichiegi nikech kata ponono ni yudo ka samoro idak gi nyako to chieng' moro chuore amua kuma nosenyuome dhok cha in pokitero dhok kuma nosenyuome dhok cha chuore amua noluwe moyude to biro gi polise oa gi barua ka chief makorgi mose dhi ma chief no confirm ni jodala gi nyako nosenyuomne dhako nosenyuomne gi dhok oyiene gi sirikal biro choko gimora mora manitiere dalano choko gimora mora everything including kit kendo mana gima duong' me ikaw gik ot te gik tedo te gik nindo te ikaw nyaka kit kendo kose kaw kit kendo meaning ni dhako no dar kanyo ng'eno koduoge nyaka chieng'
oyiene choko gigo temo dhigo. Sani ka dhako tho oko ka in gi chi ng'ato mano osenyuom dhok to pok itero dhok nikech I had they had gone for introduction dala gi Sheila but nokonyuomo Sheila dhok. Iwinjo? Koro oonge gi guarantee gi sani mondo mi oik Sheila nyaka odhi o request DCI Jakanyada mano osenyuomo dhok. Ma DCI yiene ni ayie ni inyalo ike. To ka DCI bodagi onge kuma obiro ike Sheila ka ng'acho tamore nikech ng'acha nosenyuome dhok mache chuor Sheila. Mano ka chik luo. Onge kata sane mowuog masani ma obiye mede mowach gimoro amora ma kata kes room moyiene no dhi iko. Ok nyal ka ng'acho tamore onge kata kete bura mane koche mopod odhi. Koro jogi they were not in rush. And then mind you nyithi Sheila nochako dak gi Bambu nyithindo madongo nochako dak gi Bambu ka ging'eyo babagi ni babagi en Jakanyada. Iwinjo? Koro at this point kata nyithindo ng'e maber kuma dala gi nitie. Whether they had some frustration, I don't know. Because someone had frustration. Some mommy negi biro kuom negi. Mommy negi luo Jak Bambu. They came from their father. You see, koro maybe, but koro gingeni baba wa to Jakanyada. All in all, chieng moro achiel kadako kobedo maber koni to ginyalo dok kanye Kanyada. Iwinjo? And then sani the case mar death mar nyakoni ok nyal miyo nyithindo kabed in peace gi Bambu. Kata bed mani koro obiro molero ni gino notimore kama and then they had some fights all over sometimes. I know at the back of my mind ni kata nyithindo gino ng'e ni jogine they always had fights. Maka tho ne koro wuok to koro mbae ma nyaka ang' ne gimakre go onge chieng' ma gibiro ere Bambu. Jogo ng'e nyithindo ng'e babau kata go mameru to en babau. Iwinjo? Iwacho mani yan babani chieng' moro but koro ng'ama chielo tisiko ni ng'atni koro ng'eni koro kaka sani ni koro ng'at mokawo mama wani ni koro bodo no oluongo ni baba to siko gonwa mama pile. Koro ng'eni onge chieng' moro ma love ma cha biro betie. Iwinjo? Though they might understand their mother also samoro en gima noago ka chuore makocha cha. Iwinjo? To konyal ben nikech koro okete tu death point. Koro konyal nyalore. Gima jo committee mo se organize iko Kanyada. It is okay. I don't see problem there. ma ino kinene en lal kuom jouriri. Okay, okay, jouriri onge gi lala sasa. Sheila gi Jak nyechalo yok mantimo osiep. All that long? All that long. It was osiep, was their marriage. They had marriage certificate. But there are a lot of investments that they did together. Investments they could have, or even the whole world. But there is no certificate for marriage. So there is no clear evidence of marriage. Koro sani wawachi ni koro yudo mama moro machielo okne kata nutimo kod osiep, but you have same plan. Okunyal paro kode mutacha kode biashara ten chingat machielo. You are business partners. Yes, maybe they were business partners. What could you say? Mani luongo na sango winyo nyakwara mogi kaka winyo kanyo no endo. Gisani ji wekelea ni ajawarach ng'ata biro winjo ni ano jawok dhi gi dhako no ajawok miel gi gine gima chalo kamano to ka winjo history mar Sheila no chal ni kona ni ne en dancer mar Emma Jalamo. Yes, maybe from kane aka chuore mokwongo. Of which I don't want to use maybe. That's the truth. Kano akum chuore mokwongo koro ngen hustling no gik koro she had to hustle. Koro hustling ne manen gondo apanen gi talent mar miel. Koro kanen gi talent mar miel Emma koro nen ga dancer mar Emma. There before. Koro apani ka Emma ka ma koro Jak Bambu yudo ma koro gi losi keny ma koro gi wacho ni keny ma samoro yunyo ka poda dendo ni osiep long term friendship cause love
Courtship. Koro, gini, gima anyalo wacho. Sama in gi chiegi, onego itimne gimoro amora maber ne mamore as a wife. But gimitimo ne chiegi as a wife, you must know you are not risking her to sexual immorality. Neging'e maber niya, okay, my wife loves to party. Which party do I go with her? And when I am in party with her, how do I handle her in the party? Inyalo bedo gi dhako ni dhigo dhi miel ajawa. Samoro men ga fan mare inda. Chimoro indo biro kone bas. Wadhi babe, tera wa miel inda. She's around, or is around, I mean. Ukao dhaki tere party. Udhi miel inda. You must be close. Joluono gongero ni ng'ama miel gi chiegi misomo dhoge. Iwinjo. Koro nyaka ok ikaw dhako ni expose. Ni kawuono inda biro tere ka inda. Ng'ano biro tere ka, and then she's free to move to any place. Dhako minyuomo ka ukigina to bedo makode ka mesa ka. Ko wuok no dhi e choo to dhi kata ko dhi chiwo namba to mano mar kothe mar chode. Dhako nyaka kwa. At points kitero dhako nitie kuonde mikwae dhako. Idhi gi dhako ajawa. Idwa expose, idwa wende dhi miela gi chuo kako dwaro. Men can just hold her the way they want. Onyalo miel, onyalo share, contact, anything. Mano is not dhako. Dhako ma chiegi midak go ot. Ok kata kitero ni dhi go e party. Ok party ok rach. But sami dhi kode party, how do you handle her a party? I know some people madhi gi mondgi e party. Iwinjo. But sama gidhi gi mondgi e party. Iyudo ka sama gin ka dhako ni bichiwo luor ne mar chiwo luor ne gi dichuo ni e party ma gibetie. Ok ni dhako to sika lengri dhikon to un ka gi dichuo e party. You have to give respect to the husband. Mana respect ma we chin kachacha. Koro iyudo ka samoro aja ok rach. Dege dhaka ja ok rach. But too much of it to koro rach. Too much of it max king. Inda gochi kelo dhako. Emma gochi kelo dhako. Ng'at gochi kelo dhako. And dhako ni en dhako ma ikele umer kode, ibi mer, kise mer, imer makor dhako ma samoro tingi. Imer mokalo. Who is security of the other? We achaka penji kumoro. Ang'o mane men maonge women momiyo uwacho ni wuoyi to nyalo miel jawa. Donge neno ka nyako modong' ot cha kata chiegi kodong' ot. En okwiny ko feel insecure ne ng'ato nyalo kawi mana kaka imbi neno ne kedhe kode to ng'ato nyalo kawe. En pogruok mane kind man ga woman makoro man to ok nyal kaw, woman to inyal kaw. Iwinjo ka chuo masani be sane kaw. Iwinjo ka wacho ni mano nego be ne dhi ajawa every day. Poka wacho mano. But is it true ni wuoyi be nya kaw? So pok winjo mokaw. Chuo ikaw. An poka winjo mokaw. Chuo ikaw. Ikaw moko be kari nyuomo. Mana dieri. Chuo ikaw. Manyuom. Miya example sare. Jomo nyuom. No, miya ji ariyo kende monyuom mondo wadhi ne mbele gi wach mondo wadhi go. Gini wadhi wil go bwana. Okay. Chuo inyuomo kendo chuo ikaw. Example, my friend ilongo ni Babu kiwe example. No, en gima it is all over jonge. Okada na wewe wiye marach. Is my ilongo ni moto kubwa. Simba mwenyewe, Simba Luo. Simba Luo moto kubwa. Chor nyar jera kata chinya jera mar wuoyi en dichuo mokendi. Mano dong adieri. Ineno Mari gik mineno gi. There was a time na bena hapa na gocho ni. Akone bwana Mari, I have news no go bena KLTN, but by then I was very busy. Chidire man osiep na matoni ndia moyudo late.
nakono mari nitiere issue moro ka chi chuor chi Tony Ndiema tho tipenjo ni Tony Ndiema koso chuor chi iwinjo koro by then oyudo ka chuor chi Tony Ndiema notho matiende ni by then nonyuomo ga Tony Ndiema chuo inyuomo Okay. chuo inyuomo Kuri iseme dichuo ikawo dichuo ok mi ng'ato dichuo ikawo mari ne por mbele kwa chacha ibo biro ka episode 3 bwana episode 3 babkuru biro bele ka wodo ne por wuoyo kuom Mukuvi adwaro wadhi kaka wuoyo jakora mogi wacha kaka en aneno ka nitie jok moko mang'eny kabisa man gi feelings wacho ni no Mario koningo be ni wuoyo kuom ng'ama tho like kumanyo content okay feelings gin magi and wan gi watimo but kaka ikawe to mano mari and then inyalo kawe positive inyalo kawe negative something mari ineno an weche mawachoga mostly kibedo keen onego bed ni kapok ing'iyo ni ng'ani owacho ang'o about gima chalo kama onego bed ni ng'iyo ni gima ng'ano owacho ni ang'o manego bed ni ayude iye iwinjo ang'o onego bed ni ayude iye wach mang'ani owacho ni sani koro wawuoyo about Mukufi no tho marach iwinjo and we are avoiding ni kik gima chalo kamano time kik gima kama timre next time kik ibed ng'ama ilaro ka koro ji otho next time kik ibed ng'ama kelo shida kata koko relationship mantiere respect the relationship wajo modongo gi iyudo ka nitie jayalo moro manomora chieng' moro liel moro okoni ni ng'ama osetho wan mwadongi wan wapuonjo jomodong mondo koro giyud puonj giyud gidhi gicham ngima mosiko manyaka chieng' iwinjo jayalo cha ne yalo ne jomodong ng'ama otho osetho ok obi winji injili sani gik ma ji wacho ewi Sheila mang'eny gi en ok owinji kumobiro somo gi onge koro gik mang'eny ma ji wacho gi in owuon ne meng'ene gima ng'ano wacho ewi Sheila ni ang'o ma dang' okony go ngimana ang'o ma dang' akawe how positivities iwinjo koro kauma positive ma negative weri go awinji maber kabisa ni wacho ka acha ni kata ng'ama wuoyi be ok onego bed ka donjore ajawa ng'ama dichuo kaponono ni ng'ama dichuo mosenyombo ka onge jochiende moko malawi e dalau mamoni ninde e ot pile ka pile raj timo tiyudo ga kata jothum noko ni mae nyako manogolera matini samise donje keny onego bed ni imiyo odi luor ok ni beni ng'ama dichuo nikech koro gina na ng'ama dichuo bwana nyaka dhi abudh gosiepena en budho to mapile onego bed ni sama kiwuok ne dhi budho nyadhi budho tidhi budho ka gosiepe and then ok ni en every day every time nyaka idhi law inda kata ka en ema kata ka en ng'a tidhi lawa from A to Z ne amiso jowuok manyien kosa na mise makoro wantiere ne amiso A to Z mi odi be respect ng'ama dichuo mosenyombo nitie vijana mapoko nyombo mang'eny you are free the meal thum it is your days it is your time nyiri mang'eny mapoko kendi nitiere mieluru thum it is your days it is your time mieluru enjoy nikech mano be gima ng'ato muma bo wacho enjoy your youth age mieluru en mani koro muma to kwero wane nitie chieng' moro ne kumu kuom gigo duto motimo koro but sani enjoy uru kapok onyuomi no weken kapok onyuomi kata kapok inyombo enjoy fullest but kiseyudo kari enjoy makota ka chieng' moro koro kiyudo kari no iwinja to you don't have interest for those an sani wadhi aja wana dhi tich maka ng'ato kona nda asango nyalo intiere gi tich akona onge gi tich okay adwari for this occasion ang'e na dhi tich kata jaoda koni ne dako awuok adhi tich iwinjo to ka ng'aduogo taduogo gi moro ofuko tok ni dwa lawo party Friday domoko ne chake ga kata Tuesday there was a time I used to do angla with Lady Maureen no wachako tich Tuesday twalore Sunday nitie fan ma luwi kaka ne chake Tuesday town Wednesday town Thursday unu marako di town to every day to ng'ani to ng'ama nigi ode
ng'ama nigi dhako gi nyithindo tafadhali moderate kata ko gik ni nyaka ibudhi nikech samoro nya yudo ka jakong'o ng'ama jakong'o ok ditam nikech emi nyaka madh konge no ti moderate ok ni jakong'o tiluori gi thum kama en kongino to bed kongino and kongi alone and then you respect your marriage. Ok ni koro jite koro nyaka ne gina ne joma chuok ni koro wew ni koro uto un firi unyalo lawa thuma oyaye. Nitie youths mang'eny mapoko nyombo and youths mang'eny mapoko nyombo wegi lauru thum mano it is that time, let them do it iwinjo. But kise kendo respect your marriage, kose kendi respect your marriage. All gima nyaka ing'e maber ni koro sani asedonje keny raha mag pinyni akawo ketu kando. Kineno karano hinyo ni ndoa kawo raha iket kandi dongi ndoa nikech nitiere philosopher manowacho niya you will never regret all the things that you didn't do on earth. Gima nokitimo you will never regret, but you will regret the time that you didn't have with your family. Kati tima ngo, kati soma ngo, kati gina no, you will never regret. Samoro kata ni dwaro degree abich, iyudo ma degree achiel. You will never regret. Ni no ka yudo degree abich. But you will regret ni na ketho sana e somo ma koro sani koro akendo ka jai kapira ngwen gabirio ka jok nyathina ko anyuolo ka jai kapira kiada ngwen pira bich. Ang'o miyo kar family no ane meng'e jatelo tie kaka jiwa Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 42 45. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Monde yudu paroga nyasuba kod Elisha Tutu kaka skiza tune mari D-Star apura chela Star ochiko aria dek hash Samoro temo gona sim mama temo gona sim Oteni usuni kod LTN Luo Trending Nation. Nyakoramogi machiegni kendo podi med parni ni kaponi in Bicenta galuora mare kar math maber kabisa iluongo ni Simba Bugo. Wine iluongo ni Bugo Wine and Spirit. Simba Wines and Spirit. Simba Wine and Spirit. Iluongo ni Simba. Simba Wines and Spirit. Koro iluongo ni Simba Bugo no to koro mano bukwa. Mano bukwa. Bugo no koro mane bukwa. Mane koro e bugo ma ikunye kong'o. Aneno ka wach nindi omi pek ahinya artists. Iwacho ni gik moko miwacho achiel ariyo adek kacha chendo wacho ni ohangla artist ema koro ketho kenyni endi. Imbe blame ni tero mabende podi wacho kacha chendo ni nitie kata upcoming moko mabende wach ni ne luoro ni nitie kaka ne gikunyo burni gi e tok chik. Omari adwa kone gimoro. Ohangla artist gi magi mantiere adieri margi. There was a time manatiyo gi hijama moro ni Ndogo Jara as a manager. Ndogo Jara ne konaga gimoro ya zangu. Wanile wando thum, wano kwa seri nyiri, wane miserowa, wano kwa chodi, wane michodowa. And it is very true. Ohangla artists gi, most of them iyudo ka okibiyudo Ohangla artist
ma oseng'ere kata marach yani mong'ere mana marach to sero nyako ma onge pesa. Gisero nyiri mane gi pesa go. And Sheila with their business or businesses with the business partner makoro Jack Bambuno. Negi interior partnership no, and then they had money. And this made this scenario. Nite nyiri mang'eny ma are just fond of that. Nikech media ka koro ne wachu wuok ma ji mang'eny koro expose gik manyocha timre. Sheila nyocha ne giwang' maoko kaluwore gi kaka entiere media ka. An owuon kaka nang'e to nok ang'e ni mano gima nitiere but donge en adier ni sama ng'ato onge to be ji nyalo gango. Ing'eni sani ji mang'eny oseng'e ni oninde bade and jok mang'eny kopogore gi maybe Omari, an ing'eni awacho adier ka ng'ato ngima. An ahero adieri ma ng'ato ngima ma kata sani ka ng'ato wacho ni ati owuoyo kuom joma tho to apani maybe mano ng'ama kia Omari. An owuoyo e ng'ama ngima ma kidhi kone no Omari nowacho kama to yudo ni en kamano. Ma kata kinyiro mokoda gi ng'ano tanyiero ka kono ng'ano ne yawa. Gicha to notimore. Ok ahero ga ka ng'ato onge kata ka ng'ato tho. Awacho adieri ka ng'ano onge tawache kamera. But ka ok en gir kamera tawache ka ng'ano nitie mondo mi kik medna weche. Nyalo bedo ni jogi be koro wuok e mbui mar manyo content nikech koro Sheila osenindo. Omari nitie kuonde moko manyocha jogolo nyaka screenshots koro en gima ne ntiere. Koro kata ni iseyudo threats from the other people samoro koro dwa mi koro tem umo gini nyocha en gima nitiere. Nyamera Nyasuba wani nyocha wang'e ng'eny mana kaluwore gi kaka nyo koro ji fuono gi koka nyitoko gi oko. Ing'eni samoro ka an anyalo ng'e chiegi but I don't want to ruin your family. I have even the evidence ni chiegi chodo to kadwa na nyisi ng'ata ni chiegi Omari ting'e ni chodo. Iwinjo nikech sama do gine koro ing'eni sama aseketho family ni sama dhi akoni gini idhi go dhako cha weru anyina lamba koro it will be haunting me ane maketho family mar ng'a Omari Nash. You see this koro sama jogi osiepe be mano osiepe Sheila go osiepe Jack Bambugi ok ma koro ne golo nwa kugi screenshots gi dong no yudo ma from osiepe gi gik manyo timore maricho behind the curtain mana Sheila timo behind the curtain donc koro wayudo mana from the friends. Iwinjo mane was too close emba koro expose gigi oko wach jo Nigeria basani koro winjo ka ng'ato ne kia Sheila gi jo Nigeria gi jo Ajawa anjo Nigeria gimbe gi jo Nigeria timatio fwenyo nyi Kenya kama nigi pesa gisero gi mana nikech pesa gin ok ni jo Nigeria chiwo pesa. Jo Nigeria be tinde nyi Kenya sero gin ma gichamo nyi Kenya wage. Iwinjo Gin pesa gi tanga and then mari emitiyo mang'eny. Iwinjo koro gini gima no wase fwenyo koro gigi no wase yudo ni Our Lady was using their money or their resources to get the men that he wanted. Iwinjo Mike mane koro ne kilo wach Jajawa inana japuoka and I was also telling somebody Ajawa ka ng'enya komose goyo Indaraba to nyaka chino sego Emaraba nyaka chino go Kofi Raba nyaka chino sego Fred Raba nyaka tadi achiel nogoyo marehemu iluongo ni ng'am Abenja Chiga Raba nyaka tadi to nyaka chielo oriwo nyaka jotendwa mwang'eyo ma joluo gi bende. Iwinjo jo siasa gi koro yudo ka nyako achiel ka nigi pesa ne nyalo goyo oangla from up to down. Onya chaka gi top artist to chwade ka giluore no ka giluore nyaka upcoming mane mokoro golo piny. Iwinjo mago te and then koro iwinjo ka ni wacho nyaka wach upcoming moro ni ntiere kaeri. Iyudo ka upcomings gi be samoro iyudo ka samoro kaka wuon club odwa ni mondo oket wuon club cha machiegni
mondo at least oyud kumogo e show maonge problem. Iwinjo. Oyudo loket wuon club machiegni mondo at least ko loso show ne moro oyud pesa moro chudo moro maber. Odwa loket wuon club machiegni samoro nikech yuto ne tin ng'ani nyalo konye samoro kata koonge gi pesa. And these are the factors momiyo samoro yudo ka upcoming artists gi they are supported by ladies. And mabe momiyo iyudo ka nyuomo gi ladies to mabe momiyo iyudo ka gisero kata gidhi mang'eny gi mond jomoko man gi pesa. Iwinjo mana just because of pesa. Gima duong' ma gidwaro ka en pesa. Gitim ni gihero kata mon gi gitimo gigi nikech pesa. They need money from these ladies. And once they know that you can give out money and you can give out your body, omera jogi biro yoki. Jogi biro go yoki. Makoro ameto koni bana ne jaiwa imbe sere nyako ni. Kiko wewe bande ka. Pesa ni kidhi. Iwinjo. Osambaza. Oko pass logore. Ajawaka be machunywa lere. Inge maber demni to mara ema jalamo. To samoro yudo kata kofi moro kata toni ndiema moro. Be kendo dem ema jalamo ni be me ko ng'enya ma gichunyi ma to dem ema jalamo. To kanye membe koro odhi osere. Ni ka dem to biro e show ne to koro kanye makana ne biane wawuo. Iwinjo. Koro ng'e maber chunyi ja ler. Ma in fact ka pono ni chunyi ler bila no nyalo tero ng'ato e polo. Jaja bro kuongo ne kata pastors e polo. Ok awuondi. Chuny ma jajawa ni godo ginya kuongo ne pastors. In sani ng'e maber ni ng'ato nosenyamo chiegi to podi dok iwuo makode. Ok gichwanyre. Mano gima ok jachwany jajawa ni nyako chwany jajawa. Ok chwanyre. Jaja pok no chwanyre nikech nyako. Iko ni baba to ni sero dem na bwana. Baba na dem ni ng'e to nong'eyo. Ben no kang'eyo bwana. Bwana mano chane dem na tikiaga nade bwana nyako no ni nena ga show makalo cha. Bwana gina bwana pole kare bwana. Tira ka gino gidhi aja kamano kare embo we ng'ato chakrade embo chako ng'ato chakrade bwana kara we dem no kane demni we ni ga weya de ura de kode mbele to ka giromo to gimosaro mosa baba baba dem cha bwana dem cha to na hero kama to ko timo na marach iwinyo and that's how they live. Kare manyiso ni chuny ma jajawa ne gode nyako onego bed ni gibedo godo e yor tich nyalo tero gi mabor. Gima chuny ma gin godo yani gi ng'uon chuny ng'uono ma gin godo e chode de ginyalo bedo gi chuny ng'uon abila no e tich jawa kan be like reggae bwana pengo ka gundo road ka no kang'eyo bwana mano bwana nitiere kumoro no luonga to no gina nikech show ma kangundo na hero koro we update joka na dhi kocha koro kin koro chwad kangundo kayo jabedo bado and then gino kelo ineno chuny no en mane e nyiri kende koro kidoke tich is very negative and very soon ajawa kende dhi doke e juok moro mane wanene benga machoncha do you know ni benga nitiere juok ma iri manegi jo benga ne negore ajawa soon and very soon gidhi negore isimi idhi simi so koro gidhi neno ka nyota koro gino ne isimo tichiero koro isimi chuth echa nyota cha en gimi nyakaw nyota inyalo kaw tidhi manyo machielo ticheki tiyo gatia dongi kaw mar ng'ato no kaka nyota mo from somewhere nyota en nyota koro kwa waji kaka sulwe dongo nyota en sulwe ging'eny maluka koro okaw sulwe ni mani tiyo kanyo to kedhi mamalo chaki kaw sulwe machielo dhi mbele gi tich kendo ka chaki jona okaw sulwe ni to kaw machielo chaki kaw mano kichaki kelo keno koro biro gikuma koro kichako no sulwe ni koro kaw sulwe ok ti ngena winjo ka echendo ka jagingo no ywagore no kaw tipone tadier bang ywak no jagingo dok piny by the way to jagingo no was one of the most promising upcoming artists jagingo kata komako thum sani wonya pala da wek madoko ke wojenyo da wek sero nyiri dekora ringo kiland ro
Koro aringo gi Mercedes. Aringo gi Subaru atondo. Manyiso ni koro gini it is true ni nakoni gani nyota neto nokaw. nakoni gimoro achiel ka onge jajuok also you can testify with no not testify somebody testified it elunge ne ngane ya we manyo chodok gospel Oye ngane. Sami kijana nowacho ni onge jajuok ka jathum, onge jajuok ka jajawa, jogo nigi juok moko ma standard. Koro juoge gigi ong'e maber kumodhiye gi gik ma gilamo gi gik ma gitimogo. To e juoge gigi kiyudo ka samoro juok ng'acha dwa ingo juogi, iwinjo. Koro yudo ka juok ng'acha dwa ingo juogi, koro odhi ng'ani obiro koro gima what you can do, inyalo kao nyota ne kata tipo ne no mondo watigo, nikech ng'ano wer maber seriously, ng'ano knows how to conduct. Ing'eni Boaz Jagingo, I knew him, and Boaz ng'at moma be lombadho kongo to from kongeno tokoni ne azango wenyo apango show kendo en show maduong' seriously. Chieng' show no onge madho kongo, chik namba 1 nyaki dress ma smart, chik namba 2 mani to wuo kod to mer, and then you must reach in time. Saa mar chopo en saa 11 wang, kibiro saa 11 inus ionge tich. Abiro chuli 1500 ang'ado simba, ibiro koso kibi, abiro baba kata okabi, kokibi tikone to ogocho ne ng'ama chielo to manyo, iwinjo. Aheva kaka no gineno ne en ng'at ma ong'e kaka pango tijene, iwinjo. Iyudo ka kano mako microphone Boaz Jagingo ne wer. Boaz Jagingo ne en ng'at ma iyudo ka ne go nyaka shows ma abroad, ne en gi talents mopogore opogore, nyako rutu, iwinjo. Iyudo ka sechege odhi nyaka competitions mo win, iwinjo. Ko iyudo ka sama win ng'ato nyalo tiyo gi gigi mayudo ka ng'ato chamo go show seriously. Koro ipeni ata ng'atima juok nitie, kendo onge ya juok ma ingo ja ohangla, and very soon they will come back to juok machon mar jobenga minegi. Koro sani koro wach koro kaka sani, and then gima biro kelo ng'ekni e kind jo angla ma logit en fans. Sani koro ne kaka dhano bukoro choka miso ni koro amiso kiro kinda imiso ginda amiso giema amiso. Koro ni sani amiso ni is the king, kingship no ngome yolund dhia. Ikoni koro fans tema koro biro miyo wato. Ng'ama biro nego jawangla namba chiel en fan. Ngeza milando ng'ani ni ng'ani king ne, to ng'ati manene en malo cha embe ye wang. Ng'ani obiro kawo kingship kuoma, and then gik ma giwacho chiemo nyalo timore ma ke obed king kaka giwache ni. Koro nyaka koro sime Ken walo ko. kaka mizo nyao biro walo ni ane king. Kasi wach ke yeye kaka Papa J no wacho ni ane king of message. Etini your kingship is just part of Nika ane king. Koro kan kasi bedo king mar message. Awacho ni ane king mar wangla. Ok ane king mar wangla. Kingship wang'eyo bana. En king mar message. What you can king mar message, then we can accept. Let it take it from that point. Koro go kore en king mar wangla. Kore ne biro sim neko. To karo mana usechako neke. Ngej koro ke No, koro sima. Mar kingship mo koro pakore go no. Chiemo biro dhi shodo winyo ka wer ma miso. Kiria gilaria. Koro an ka wacho ne bwana LTN number 1 e Luo Nation. Koro kika wach kama ni sema. You know, someone watching LTN number 1 in Luo Nation. In fact, LTN is number 1 in Luo Nation. Nikech kano ingio platform mane manigi gawad LTN. Iwinjo online media LTN number 1.
koro samoro wawachni koro LTN ne en ajawa koro nose bedo ranked number 1 kasto ng'at moro biro koro ajawa koro wach LTN medias gi to samoro pod ugoye gi wiu nono pok uchako lose ka kulose kiun koro chieng' moro koro in ajawa to landi number 1 to ng'at moro biro to landre kenyo ni ane number 1 bani biro sim korino LTN okawo trophy Oangla pok waneno kochiw trophy mowach ni koro ng'ane in number 1 ng'ane kech koponi ati ni iwacho ni ati en kawo namba Musa Jakadala monomi trophy mar male artist of the year ineno gima ne timre and that was not also bad gima ne timre they didn't want and I thank Hina for that did Hinda contest he didn't contest no way mondo jok matino otimang'o nikech all maje gima ne automatic Hinda ne ok nyal fail to be number 1 iwinjo nikech kicha ni goe online if a pan influencers adima my ni godo made influence ji and Hinda cannot be everything ni koro gino ne Hinda gima mara Hinda and thank you Hinda for that one though one friends nyinyo ka keto though one friends wana friends ni okin fan ageni kayo mari though one friends but I'm not fan thank you samoro tiyo na kama mate and then samoro nage although I'm not fan but samoro kako timo gito ber nage Hinda talk ni samoro kako timo gi Hinda kupogore gi differences ma ji nego Hinda has been there for upcomings Hinda has been there for influencers I know artists that do not recognize influencers. I know artists that do not even respect their fans. I know artists. Why you don't go swag war and then you go more marfu madala manya choncha. Odongo so bwana kato interview kama war bwana. Odongo swag war monego chamsiandane. Modongo swag ok recognize influencers. Odongo so ngama kata LTN ngama chemo tema ne go odongo so odongo adoni mondo abed kodi gi interview obiro koni biro chula pesa bwana iwo wede dongo kama tu ine live bwana apenyi nia anagaga zango winyo aluro dongo so wak bwana ngeno dongo so no se go strike bwana iluro lo strike okria luro duoyo igen kan mo dongo ndalu monene no siepna emono chwada strike are no chwadi strike to lokogoi onyap bwana anne pokalu winga gima wacho ni Hinda can recognize kata gimitimo matin or recognize ineno endo kawach ni ngato chula o something ana wachoga kaka enga ineno but nitie jomoko makate tim manango they will never kati dhi nyaka ishone ine ichalo ngabe mae iwinjo to samoro ni se mobilize kata mana ji auchiel abiria bori wacho ni bwana wodho mieluru kata ngato pinyu mari miel kanyo wacho ni amiel kangane they don't recognize but Hinda and Malaika musicals you've been doing so great and I love that I don't talk of anything else I'm very specific nia ki yudo ngat ma winjo wiwadwa gik moko nitie ka ma samoro ji to wacho gi to joma wacho gi samoro ka gineno gi matut inyalo ni ngato ngeche moro ngato kone bwana Hinda dizeno gogo thum gogo thiera pogni pokaneno what do you think so Hinda gogo kodi collabo chini after that collabo nyaki dog piny nogocho gi Musa Jakadala to kero Musa dugo lal ma ndetu nde makonyo chungo Musa diere mane go gi Musa ne there was a collabo mane go gi Musa mabe it was a hit ma kendo chamre kabisa nyathina neno loko pache sama koro ero donje denda good tumno it was a hit by then koro from there
kapogore gi ndetunde manyo ogolo chien thumbe mose duogi winjo karang'o iduogi winjo thumbe musa karang'o ko it was a trend mang'ama be otame bana ka bago wang'e en mbusi the goat en ingen mbusi to muomia kaka ni mana kode gigo collab to gidhi adhiya bwana mago are just ilungu nango ideology munda koni wane LTN ambe awach pacha iwacho pach ka ning'eri wacho pach ni bedo i kambe chin wacho okay no giluonga ni mondo bi wach na pachi no inda kogo gi ji collab to rumo sawa okay wuo kika wach pacha an sawa kido wacho pachi gi inda tikaka kamechi ni bedo kapita odi to osetimo gi bahati is still there and it's still rocking orok tumbati tok magigoyo abebo gi inda to mane morok tok abebo gi inda tumbati mane morok duoki microphone tok abebo mar bahati gi inda to mane morok okay ine mini wuoyo baba platform maru koro wakoni gik ma ji osebedo piny mong'iyo ji osebedo piny moneno gigi koro ji ok gibedo gine koro samoro nyalo neno this man is very busy kare otiyo gi kose kod ne to menyo nyota ni ng'eny ni malo kose menyo go nyota ni to kodugo golo tache e nyota ni osem isebedo taya mang'ang'ni obaya apoda penji sebele taya mang'ang'ni to kata wan sani wane taya mang'ang'ni koro ya tatu ne kitane shit idonge mudho ba ok inen mane kaka inda en but gima nyaka be okay mano is on your side but gima manitiere man gi evidence en ya jok mose support nitie an personally endo se supporter nitie jo mose miyo platform and an anytime kata an wuon ase go show platform mar inda donc kata an asedhi koro kane en rumo then LTN noko ningo chop kuma intiere ni inda emobiro mo kolabo gin gi inda niwera ang'o gi inda in to mino no it kanye donc notimo interview no mine is not inere kaki compete gi inda gi gini because mine is also another handle ma be medo ma promote o promote tiktokers promote inda o miyo gi token mo mayang chulo gi kata do ben mano chulo gi gimoro maber but o miyo gi to gimbe gi promote ang'owa arts ge LTN kata do mi gi mama yang ok ni omi ni mondo mi promote no omi gi mama yang kako a friend kata mi platform kata bire audition mari iluongo ni interview mari talk show mari obiro o promote LTN to LTN be medo promote in nikech nitie ng'at moro mambe watch ga LTN to pok noneno ga inda no ding'eni gigo ntiere nitie ng'at ma kata ng'ama kohere ga but konene to wachni kare jamani so humble kanyo kare ng'ani be wuoyo na mamuol kama ya kare mulo kare ng'ani ng'ama ber ya ana kawe gano ng'ama rach iwinjo koro chako follow go mos gi kako wuoyo gi thumene ko winjo ka kare ng'ani ng'ewe wende era then thumbe go kare nigi message and then koro yudo ka embe imede follower moro kata imede fan moro in a way iwinjo koro en niya olandi tilande this is a mutual benefit from you people mutual benefit from inda and tiktokers mutual benefit mak danyi wach nande nini tiere kaka chieng moro ka LTN o hit mogik top world kata Africa best talk show LTN ne kasto koro inda koro idhi loyo onge kumi logo inda samoro be koro mana top pod en top timbi ma top koro inda be biro meshoni imbi dhi mana samoro ka inda una top ute nowhere you are competing to kiwinjo koro mane en
koro kiwinjo ka gikudho mach ka iro wuok kumoro kanyo nosemoke mach moro. Mach nitiere maliel kumoro e piny mar iro no. Ng'amochule no? Ok abi duoko ne pesa ne. Ng'amochule no kore ne ya wan owe ketho wa okethwa ketha. But ahero samoro kako pango gigene. Man, that was but mano to nyaki congratulate ne ya jok moluore are so sharp and gigene are so organized. Kasto ong'ama ong'e dak gi chi. Jok moluore are so sharp kendo gipango ne tich ma are very organized, and one day one time he will reach far. He's already far. Jukdo mana yie bwana. Ano kawacho niya, is not far. Luo nation ka to en man farthest. Iwinjo. Koro en man malo. And we don't deny that. En man malo. To gimoro nitiere ma and then naseparo ni mondo wamany kaka wanyalo organize gini mondo bedi. Koro kata kiluongi ni king, to ok ni kero king moro biro wuok from nowhere. King man wang'e ni Osogo Winyo Tony Nyadundo was once king. Then kingship was taken by Osogo Winyo. Osogo Winyo bedo king of Owangla. Kaso emo biro kao kingship no. Ema kane ber to nyathi owadgi kon losa hinge e ground. Ogolo grid, macha koro wakeluongo ni grid. Mare kaso golo lit be kuome. Ogolo wuoro gi lit. To organize show koka man to nitie organizers mondo beni betie ma organize show maduong' ma inda bedo crowned as official king of Owangla. Official. Ngeni gigi kono na is top artist but not the king. An podo ka tambuago. Ongi kumano wase. Isenyo show mako waji ni kono iya inda has been crowned. Okay, magik ba kata wuon ya they lots of photo shoot ni moro make out kingship. This is the king of Luo talk show. And you are the king. Make out gimoro lot mori ting kaka king. But kumibede crowned kaka king to onge. The same onego bedni Emma luongo ma los party maduong kaka koro launching mar 7th edition cha. Loso not 7th album launch. Koro loso show machalo kamano. To show no bedo ma Emma Emma kao loth. To kao okumba. To kao tong kich samo kao okumba momiye. Koro omiye gimo dhi siro go jasigu. Kich jasigu nitiere. Iwinjo. Are you looking to transform your house into a work of art? Look no further than Wando's Interior, your one-stop solution for exquisite house interior designs. From stunning curtain designs to captivating interior and exterior designs, we bring your vision to life. For more information and consultation, call us on 0745056954. Remember, your dream home is just a call away. This message is proudly sponsored by LTN, Luo Trending Nation, your go-to platform for the latest news and trends. Monde yudada mandiv kod densi wudi nyako chien kaka skiza tune mari. D-Star, apura chela chel star, ochiko aria boro hash. Alala monya saino gwedha ginyare dak. Oteni, usini kod LTN, Luo Trending Nation. What's up guys? Maya Wiko Jakabunde, engineer Wema Studio. Ma en LTN, Luo Trending Nation. Kai mawang wangiyo, Luo Trending Nation to the world.
Mondi yudo sana sira kod Beryl Gordons kaka skiza tune mari. D-Star, abura chela rio star, abirio abura ngwen hash. Oteni, usini kod LTN, Luo Trending Nation.